ma bende magi games mokwongo en team manyien kendo nyocha ka giwuok NSL to gichopo KPL tino ka gisetimo gi Gor Mahia kendo gijokilo team mawuok Tunisia. Koro aparo nyayo gin gi gine maber to ing'eni kata leo kata kineno team ni kata mana coach margi niyudo ka ne onge pepa manyalo miyo obede technical bench sa game ma Salim manyineno ka obet but goal no nyok en goal manyo nego be ni jagol no concede nikech nyi ne mpira mabor en mana paro ni nyo paro ni player cha dhi golo cross to kara player cha odieti e post kore ma obedo 1-0 koro kirango leo kinano grubno chalno dhi bedo matek nikech aneno ka team cha bende oyad bende ochako selo mancho loge cha oselo kendo Azam kendo 1-0 matiende ni gin gi pointer auchiel jo Mariama ni bende ni gi pointer auchiel oketo Azam gi Nairobi United ma pointless koro matiende ni gidhi rado joma ni piny te kanyo bende chuno ni koro aparo ni kanyi makoro Nairobi United onego jikaza nikech kileo ber games bilagi en ni non nyithiwa manyo mowuok pinygi ginyalo do nafas mag join teams moko koro magi advantage kik waranga ni loyogi to gimo nyaka warang ni to nyithindogi moro nyalo do nafas madhi e team moro mago gin gik ma warango mopogore gi wach mana maloch kende koro loch to lowa lakini kirango kata style molowago ok nolowan warach nolowa mana gi experience mar joka nikech wan kirango nini ka ng'ama osego Premier League ka en mano okwaro kende to kwaro be aneno ka ok in chaka ahinya ineno kirango ginagina nyithindo manyowuok piny manyogo NSL koro aparo ni en kudos to them gitemo kabisa leo erokamano ahinya kendo wamedo mana kwayo nigi hayo maber mana ahinya mano tim mano mar Nairobi United nyakoro mogi jwan kanyo madalo kitang wadonjo ni league ma Ingereza Arsenal owuocho duchi ma kende tim madano mag sani mar Manchester United loch mana gido nyoro mano pochgi pak ni Manchester United Arsenal ne otonyo lwet Chelsea oduchi manyoro we bakete kamano nikech Arsenal ema otony gondgi mane giyudo mor mane ong'adi kama ne gintiere karka kitieko kanyo tiruok mamoko mano ma chung mano mar league ma Ingereza tainya chako kod jal moko nikech ka chako gi TM wacha gi TM Wilson ochalo duchik ochali nade tugo ngono duchik manyoro kaka no chako morumo kata nuonge chance adieri mar wach neno mane nikech kako thale dakika mokwongo nyaka dakika mogik pogruok biro mana tok kad makwar ni wuok fuong nu pap to pod wuok to mia penjo moro penjo ni amana no duoki nikech nya wuoya landa penjo makawuono ni makose duoko to wawuoka studio ka koro wanya neno penjo makawuono Clinton ka wanya yude mano penjo makawuono wapenjo kanyo ni Arsenal wuok amodhi kata kano sefuong ne gi pap dhi dala koso ngado peyo dhi dala Januari koso February mano kama untiere to inya kwara muge jwan club ma isiro dhi nade nyaka sani Man U to ni mana kare jero maru piny ka duoka ni penjo kanyo TM kata bang'o kuma sula erokamano nyakle mana ng'eyo ni lwet japicha ang'eyo apoko chopo erokamano nyakle ing'eni mpira no nyoyudo ka nyan gi Del Monte to ne mpira no chiegni Del Monte okaw 90 minutes kapok amadhe nikech nyo tek style manyo nini nyo biro Chelsea nyo biro koikore kleo kinyineno game no kendo nyo ge yudo Arsenal off guard nikech kineno kitugo manyo gitugo for the first 45 minutes kirango scoring opportunity Arsenal nyo onge godo Chelsea manyi kod ma in fact ne be ni gitigi nafas gi maber kata ka red card poko chopo ne gin gi nafas ariyo manye clear mano nego be ni giloyo but seche moko mpira ntie kaka odhiga to gi kaka Nyasaye bendo pange but aparo ni gimanyo meto ohinyo Arsenal ok ni Arsenal ofuongore nang'o ni marach en ni kirango defense Cleo ne wan gi central defenders wa ariyo te maonge nyo Saliba onge Gabriel onge nyo wan gi Gapeto kod nani kod nini joma nyiente chien kanyo kora paro ni joma nyo kaka Rice gi Zubamendi
ne gitemo aparo ni coach nonyisogi ni kongu protect this defense command kik wa concede bao mondo wane kaka game ni dhi ekwa chako attack. Mane e paro manyo Arsenal odonjo mokwongo ni gidwaro protect that defense nikech defense no mano for this is the first time nyaka Saliba gi Gabriel Bedi match the first time magi jogi te onge gibedo ga ni Saliba simoko onge Gabriel nitie simoko Gabriel nitiere Saliba onge kamano to nyoro nyegi te to magi joma nyien te makore kodonjo kora paro nitiere kaka nyo Ateta nyo temo kamano but kuma dier nini Chelsea ni malo madine be ni Chelsea tieke gi ji 11 taparo ni dino bedo gimopogore nikech ineno ka bangi ni ji 10 to gine makendo gine manyo gikuongo giloyo but gima ng'eyo Cleo ni Arsenal poni malo mane luongo ni ng'ikruok to next game one gi Brighton gidhi neno in fact mirimbo Chelsea te koro ni ka kuomgi aya warito kanyo mondo ne otore wala ne tino kama ti ene duoko penjo no koso mana vene Arsenal kembo nikech gin gi mirima loyo gi kabisa Facebook acha giwacha ni gidhi dala ni Arsenal ni gi 12 men to ibedo held gi 10 man aparo ni kile opira ni gi chike ne pele mabiro konye kalo ande chike gi ana sebedo victim kuom chike gi one day opira imi wacho ni players abiri chaka game against players apar ono chiko yi oken guarantee ni ngamo mi red nyaka loga oken guarantee kendo ngamo mi red no kendo nyalo loyo mayot malich nikech koro ngato ka ngato performance mare double na Samonya City back gima nwaneno mago gin gik patio gisetigo koro miyo an gima ng'eyo ni Arsenal to nyo bedo ni nyo mi Chelsea red no ema samoro nyo konyo Chelsea bedo nyo mi red dinyo bisa ni gitie kendo ka ino kendo de bedo kamano mano kila wacho ni jo Chelsea bi nyaka koro waluongo ni coach ma deal gi pressure kaka nya players nyalo handle kata kaka nyalo tugo under pressure nyaka obed ni up his game nikech okinyal bedo team ma da bedo gi yani do bedo gi red cards in a season ma dia par gi wiye kich kama chiko gi red card ni it is alarm chiemo na yor ng'ato maber man gone kwan to kuyiro na red no coach maber ma tactically and technically right yudo na red minotero yudo red pile ka pile ne go be moko go amini obiro neno gima ne pro nene rubala ko it is high time Saliba jok machalo kaka Caicedo safety first chako rekodi kaka individual player safety secondly kaka opponent player wan gi career mondo wariti seche mwagocho those reckless tackling ma result red card direct kata yela riogo nyaka wadhi kacha kwa ngeni it is just a play ene na tugo yango miyo wakete mambo mingi mako nyaki keche ka iketo team kanye na ntinga mano chudo mwe neno pira iwinja maodwa ne ntinga mani kacha because of team spirit main go kacha mo support go team in ko kedairo kada ina jadak monanga ni bedi kileo mo chunye ma 90 room my friend inyo ngani physically mentally inyo ngani seriously koro wabeda ne safety go mwatimo mondo mwangeni ene na tugo tu otisi redo winjo bene yudo ka it deserve ero kama wacho ni kikitata yuda card makwar ni doja papi mulo mana wadi matendo ero card ni biro mana tugo ne red card mo sa James poko yuda wacho ni wageno bedo match fitness madwaro bede kine nyakora moge jwang chung mar table mano mar England kata mar EPL Arsenal namba Chelsea Man City Chelsea kaka gilore kanyo mana top 3 ka piny kar kacha ntiere kacha Man United namba 7 Liverpool namba 8 Crystal Palace namba 9 abo watu mana timbi ma ing'eyo okada koni kacha Brentford ibo emato kata ko goma nyu kamano kata ko thago manyu Brighton namba 5 Aston Villa namba 4 mana kamba gitiere kar kacha namba 6 Sunderland wacho ni mano tempo sitako ka okore dokone namba rio sitako doka namba gi Sunderland wage dudi doka namba ne to kiko doge lu obeda beda season majen podo bed kar kanyo owuok kanyo kendo duoga ne pacho kanya koro mojo na koni ni wadhi koni Sulwe mar Juma kanya koro mojo jwang kawuono wadago Tarubin kendo wadarango jatugo jatugo mara neno picha ne kar kanyo achiel kachiel ka neno picha ne mano ranyisi ni kanyo kama wadhi bedo kae ka watieko ma en wuod Luo ma bende wuod Siaya
kendo wuod Siaya ni ma nyinge Fidel Oro Otieno mong'ere gi nyingno mano mar Steiner kama entiere kar kanyo mano wuod Siaya East Alego Baro Simbo mano kowuok kacha Mugane Village entiere kacha en central defensive midfield kendo en ng'ama bende bedo ojabek kendo nyalo go kata diere bende yo makare nyaka sani ogochone club no mano mar Gor Mahia Youth ojaigni 20 ka nyaka sani wacho ni en favorite team mare to mano en mar Manchester United to kata sani kama entiere kacha e team no mano mar Gor Mahia kama entiere position ma entiere kiyudo kacha koseloyo gonde 2 mani season ni mano ma wantiere kar ka Gor Mahia Youth en geno ni sulwe mano mar Fidel biro rien kendo talanta ma entiere godo kitugo motugo biro nyisore e piny Kenya mangima kod jogo bende maonge kod sir madwarore mano mar club kod jogo ma bende nitie kacha obedo mana bende nyisi mago jende mantiere oko magocho monego bed yudo thuolo mar mana sudo nyime achako ditie Miliso Dembe ka motieko gi mano. Erokamano Nyakleo, amor nikech amor gi tija Ocho nikech kaka gino wawe lwete waneno kotiye kaka dware to kaneno namba 10 tawinjo no jana no be na Wuod Alego taparo nitiere ke bwana moro bobedo coach Ochonge iluonge ni Pro iluonge ni Zablon Otieno Pro owuok ng'i Alego kanyo ne orwako namba 10 koro namba 10 no an jezi ngama player maneno korwako namba 10 juogo yie koro ni Fidel aparo ni magi gik moko Cleo magi gik maseche moko nyithiwa gi kosoga ineno publicity gik moko bilaga aparo ni magi maseche moko nyithiwa kosoga Cleo ma kinyalo do nafas kaka mitimo no aparo ni magi gik manyalo miyo kata mana interest mag timbe moko apart from Gor Mahia nikech ing'eni Cleo nyalo bedo gi youth team to kunyalo absorb players te to nitiere player gi nitiere jok ma bende koro range kata NSL mawacho ni ka nyathini go taya man piny to wawinje kaka otimo no wanyalo kae mondo waduogo wateme koro aparo ni Cleo